Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Mohe obila lufario biro neno ni arita ni kare boma Nairobi epewe mituge chan kod magawa mawelo kod jolimbe ninde motelo ni tugo mokwongo makiny e kinti mar Harambee Stars gi DR Congo e tuke mag chan higa magana 2024 kaka yo mar neno ni alap makasarani gi Nyayo ochope mayot apeni mopogore idhi lor odiochieng' makiny. Migao mar arita oyango ni ikruok duto osetiek motelo ne tugo e kind tim mar Harambee Stars gi mano mar DR Congo kiny e alap makasarani kama johera mag adhula okwa mondo chop chon kaluwore kod okenge mag nono joma donje pap. Hakuna tickets inanunuliwa kwa uwanja pale, lazima kila mmoja anunue ticket yake online, kumaanisha kwamba hatuta expect stampede. Tunaomba Wakenya waende uwanja kwa mapema ndio tusikuwe na laini kwa foleni refu. We have a barrier that is about 1 kilometer into the stadium to help us in screening and also to ensure that only those who have tickets get their way into the stadium and into the vicinity of the stadium. Ekonyo neno ni chenro magarita oket kare, apisas magarita mopogore moheo 2,000 osetiegi kabende tipo magwang dede oketi epewe man neno ni onge ngamo ketho gik moko. And there have been a series of trainings for our security officers, both from the National Police Service, from the private sector, as well as a number of stewards. Tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote kuona kwamba mhalifu yoyote aweze akaribu. Jagoro emigao mar arita Dr. Raymond Omolo omedo ni mar jiwo wuoth e alapno geche matingo jo wuoth oseyange mabiro tero jopiny e alap makasarani kachiel gi mano manyayo maduto biro bago tuke mag Group A. We will be having designated public transport vehicles that will be plying the route, particularly from town to Kasarani, from town to Nyayo Stadium. And for matches that will be played late into the evening, we have made adequate security arrangement as well as movement or transport arrangement too. Kaluwore ni welo mowuok e pinje mopogore mag Afrika biro bedo e pinje mituge opiche mag chan mano Kenya, Uganda kod Tanzania. Jolimbe bende okowe chien e arita ka jo Kenya madhi e pinjego bende imiyo oboke moyiedhi maketo wuodhgi bedo mayot. Pasi imetengenezwa ya kuhakikisha wale wanasafiri kwa Kenya, Tanzania na Uganda wanaweza safiri kwa haraka. Ukimaliza kuona mpira hapa na unataka kuona mpira nyingine huko Kampala, itakuwa rahisi kusafiri. Tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine kuwaeleza sehemu wataenda. Ne wach manyalo bedo malit ne jo Kenya en ni vuvuzela, firimbi kod bul mathothne itiyogo e pako timbe e opiche mapachoka ok dhiye odonjgo e pewe. Chiemo math moramora kachiel gi magina mano ma adier gi mabandia bende ok biyiene johera magadhula donjogo e alap. I know that takes away a bit of the excitement and the energy. But given the strict regime that CAF and of course FIFA expects, would want you to come and actually enjoy the game. And I'm sure there are other ways in which we can still be able to express the energy and have an electrifying crowd within the stadiums. Kalure ni chiwo otiko duto ne opira makiny ne oseloro Omolo siemo jogo manigi paro mar loso otiko mabandia. And we are also working with our cyber security teams, the team from ICT, to be able to pick out anyone who might want to make copies or to produce fake tickets. And there's only one site where everyone who is accessing the tickets is going to. So also to just warn or caution Kenyans. Jatend piny William Ruto lando mar dhialo tim mar Harambee Stars gi mich mopogore motelo ne chakruok tuke mag chan higa magana 2024. Ruto singo mar chiwo omenda ne timno e kidienje. Lendo mano chiwo kinyi makawuono e limbe mare kama timno osebedo ka ogoye tach. Mana kaka jafwambo marwa James Opondo japicha lero, jatugo ka jatugo biro yudo $1,000,000 e loch mora mora ka gin gi thuolo mar yudo maromo $600,000 ka giloyo okombe mar chan.
Motelo ne tukgi mokwongo mar CHAN gi tim mar DR Congo e alap ma Moi International Sports Center Kasarani chieng' Jumapil kochakore saa 9. Jatend piny William Ruto kelo mijing'o ne tim mar Harambee Stars. Ruto nosingo ne tim mar Harambee Stars ni obiro chiwo negi mich mar omenda, gino ma ineno kaka goyo mijing'o tim mar Harambee Stars. Jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo $1 million e tugo magiloyo, ka e tugo magiwuokie modhi jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo $500,000. Tim no mar Harambee Stars nigi thuolo mar yudo $60,000,000 ponono ne gichopo e quarter finals. Chopo e tielo mar nus finals biro miyo tim no $70,000,000 ka mogik en omenda maromo $100,000,000 ma tim no biro yudo ka gikawo kombe mar CHAN. So every game that you win, killer player $1 million, total $40 million. If you qualify at the quarters, same total $60 million. If you qualify at the semis, $70 million. If you qualify at the finals, 90. You're the total 600 and something million. Sasa mujipange. Manewana, do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? Eromono mane otimo achiel kachiel gi jotugo, jatend piny William Ruto nojiwo tim mar Harambee Stars ka achiel gi coaches magi mondo otim maber kolero negi ni jo Kenya duto nitiere tokgi. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties, tuweke chini. Our party is Harambee Stars. And our slogan is Stars must win. Bende nomedo wacho ni singo mane chiwo mar piny Kenya bago tuke mag CHAN ka achiel gi mago mag pinje Afrika higa mar 2027 en gino mane otimo gi chia kogeno ni obiro miyo Kenya bedo e rang'iny gi pinje mamoko. Kotelnegi kocha Benny McCarthy mawuok e piny mar Afrika ma milambo, Kenya lao simbo mar kawo kombeno kuom thuolo mokwongo. We just gonna want to make everyone proud, and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final, and we're going to be in that final. So. Tukigo ma obag kanyakla gi piny mar Tanzania gi Uganda liet koro ni kuom jotugo mar nyiso kit tugo makare kendo kawo okombeno. Singo mar omenda ma opedhe nyim timno geno nitiere ni Kenya biro goyo kang' maduong' e tuke mag CHAN. Tukego chakore ayango chieng' ma kawuono e piny mar Tanzania kama tim maduong' mar Taifa Stars biro rakore gi tim mar Burkina Faso. We are all behind you. Please make us proud. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo eni jagore migao mar arita Raymond Omolo onyiso nagi obed mos ni ber mar telo gibiro neno malong'o tok yiero ma higa 2032. Omolo omedo jiwo oganda luo omed siro jatend piny William Ruto ka girito ber mabiro e kinde ma mbele. Gini wakome wadoe kendo nyaka wake. Okewa en 2032. Doyowa en 2027. Pawinjore maber. So kaka mheshimiwa Osele wajacha, ka ng'ato osetimo ni maber to nyaka itim nade? Ok chul ber gi rach. President Ruto osedak goganda wa maber kendo osedhialo oganda wa e yo ma onge jatelo kata ker mar Kenya ka mosedhialo oganda luo kaka President Ruto odhialo wa. Omiyo liong wabed jo Kristo kata jo piny kata oganda ma piny kuro. Nitie muma Osele wacho ka ok adwar ni oganda wa kata jo dala wa wabed ni koro wan gi kuom e miechwa nikech wachulo ber gi richo. Riwruok joriemb tuk-tuke boma Kisumo yudo sir makende mag dongo ohandgi kuom jotelo motenore gi piny owacho mar Manywanda. Ondamo makama mane en mar konyo ting'o malo ngima jotuk-tuk go ne oduogo oloso thuolo mar riwo lwedo piny owacho mar Manywanda, yalo injili mar riwo wi oganda kod nyayo kwe. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth.
Ne nyasi maratipo manokelo kanyakla jodito mag piny owacho mamalo kod mago mag counties mopogore e chwalo kony mag dongruok ne joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumu. Joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumu kod mawuok e counties mamoko moluorogi ne joyuoro kar rombgi. Jotelogo kanotelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod Senator Tom Ojienda nochiwo singo mag dongruoge kuma ne gilombo jopiny mondo omed siro lwedo sirikand manywanda kaka yor riwo wi oganda kod nyayo kwe pacho ka mondo dongruok ochwal ne oganda marom. Ler kodok ler! Per kodok per! Kisumu kwe kodok kwe! Peso biro kodok biro! Wamora inya gigimilongo ni broad-based government. Nekel koraneno dalaka. Wa empower nyitindwa mondo otimo la donge ber. We must choose one Kenya where your tribe doesn't choose whether you live or you die. That's why Baba Raila Amolo Odinga took time to tell us as a people that now we must stand with this government to make it strong and to make sure that peace can prevail in Kenya. Inclusivity is what we've been fighting for from this region. And the broad-based government under Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto have given us that inclusivity of the MOU. Jotelo mamoko moting'o senators kod jod bura mag counties mamoko mane oyuoro bende notiyo gi thuolono mar yango chung' margi kod piny owacho mar manywanda. For the first time in the history of this country, tuko na minister wa finance katika ambaye ni Mjaluo. Tuko na waziri wa mastima Wandai. Nataka tusaidia wote ili walete maendeleo so that no part of this nation feels isolated. Kazi ni kazi. Yule anafanya bodaboda, yule anafanya tuk-tuk, hiyo pia ni kazi. Kwa hivyo wale wako na shida na hii biashara ambayo tunaendeleza ya empowerment wajue we are not about to stop anytime soon. Tunapanga tuelekee kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa ameshikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga ili tupange serikali ya maendeleo. Korka kore, Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula to ne opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sekedo ne kwe mapachoka kendo puoyo rowere makaluo ainyeto ma Kisumu kuom nyocha ne weyo dhie ng'anyo mane obagi kod jenzi. Muungano wetu katika broad-based unanawiri, unakuwa mpaka tufike 2027 and beyond. Enadieri Kosemiri Ambo ni kuwashukuru vijana wa Kisumu. Wakati tumeona watu wakileta fujo na kuharibu mali na kuchoma manyumba hapa Kisumu, nyinyi mlikuwa waangwana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Dol mar obila pachoka National Police Service okichore mabor kod weche manyo wach kod OCS Manyaururu Isaac Mutus ni dol no nego duok piny kwano obila mamene kaluwore ni giti matek kaka jowetegi machuo. E oboke ne ute fwambo NPS osingo matemo matek e chopo kare dwaro mar katiba mar neno ni kichwech achiel okokalo ariyo kuom adek mag obila duto pachokae. Simfus Okinda miyowa mathoth. Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%. Iandiko wanaume. So that wakati ya kazi laki juzi ya 25 ya Gen Z. Kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station. Hata 77, hata 77 niliambia wakae. Because unakuta mwingine anatapikia helmet. Mano OCS Manyaururu Isaac Mutus odhiamo manyoro kolo seremo mar prerogadek mag chenro magarita madhi nyime pachoka motis ni jukwaa la usalama manyobagi la Laikipia.
Gipache, Kimutus dwaro mondo sirikal oduok piny kwan mine madonje duol mar National Police Service kalore ni ogiti matek kaka jowetegi machuo. Percentage iwe kidogo so that at least in a station unakuta wanaume wengi, unakuta afadhali huwa wanaume wengi kuliko wasichana. Kimutus kata kamano no kwanyne pleb kod jotelo mabende nyoni tiere romono kagilero ni mine maobila bende tiyo mana matek kar nyalo margi. Wakati wa hiyo kipindi ya kutapika afande because it is natural, ndio wakati ninatapika hiyo kipindi yangu mwingine anani replace. Bwana OCS Kimutus, ukitumia warembo vizuri watakung'arishia hiyo Nyahururu mpaka ushangae. The most difficult place in Laikipia is Laikipia North. Watu wa Laikipia North si wajinga kunishagua mara mbili na najua the third term is loading. Mimi bodyguard wangu wote wawili ni wasichana na sisi tunakuanga 3 women army. Ogaye mar obila Douglas Kanja mabene nyeni tiere romono ikinema obila no nyopuso weche makamago machayo kenge ma piny Kenya osegoyo e chiwo thuolo maromre ne mine kod chwe pachoka nochung' motegno kod obila mamine kowacho ni kit chwech ka kit chwech ni kod tije e sekta mar obila. National Police Service is gender sensitive. Tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja. Maana every gender ako na kazi yake ya kufanya, si ni kweli? Na tukifanya na moyo tunakuwa tuko sawa, sio? Na hata saizi ukienda kwa station zetu, including hii station iko hapa na Nyuki iko hapa, we have got a gender office. Wach mabene no sirko jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen molero ni chike mapachoka ni kod dwaro mondo obila mamine ochopa tamalo 30 gino manyaka sani poko chopo kare. You can't say we cannot hire women. We have a constitutional responsibility to fike 30%. Saizi tuko only 14. Bado tunangangana tufike 30%. And by the way, in future, nile tu ukora hii ya banditry na nini. In future, technology will take over kazi. Murkomen osiem obila no e wire mbedo kod dimruok e kinde moloso e weche makamago. Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mukokoto Forest. Yeah. So ana ubaya ni ile tu aku communicate vizuri. Aku ana ubaya alitaka kusema wakati wa kulimana na bunduki na mabandit wacha wa mama wetu wasikae kwa that area. E oboke ne utefwambo duol mar obila NPS okichore mabor kod weche manyo wachi kod Kimutus kagilero ni mago weche obila no owuon tok chung mar duol no. NPS osingo matimo duto manyalore mondo kwan mine duol no chop kare dwaro mar katiba ewi kwan mine monego ndiki e duol no. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kaluo en gikone to jadolo Gilbert Deya manowito ngimane masira mar apaya mabondo Kisumu dwe mar auchiel gani okow e kar yueyo mare mogik e pare mayudore got Abiero e Bondo Sub County. Familia, anyuola kod osiepe noywago jadolo Deya kaka jal mane jambola kendo chia mare noyawone rang'eyni modhuro nyaka oko mar piny Kenya. E kinde no Amos Deya ma en wuod jadolo Deya maduong' okwedo weche maliekore e mbui ni noyudo masira mar apaya odiechieng' manyoro kowacho ni mana achiel kuom nyamburko mane oting'o jorit mage ema noyudo masira makamano. Kuom mano ne gikwayo kwe e kind anyuola mare makoro oweyo chien. Jadolo Deya nowito ngimane ka en jahigni 73. It was with boldness and authority. You healed the brokenhearted, lifted the lost, and led thousands to salvation. You were called the general of the gospel, not just because of your power in the pulpit, but because of your discipline, your relentlessness, pursuit of the truth, and your leadership that broke barriers and defied odds. Nyolo, when we are driving from Kisumu to Bondo from the airport, one of our security detail had an accident. A very bad accident. But listen today, all over social media, even in the UK, even in the US, they are saying Amos has had an accident. So as we see calls, Amos, are you okay? And they send me the clips. So if you believe they had an accident, it's not true. Some of the things they spoke about this man,
Weche moko mane giwacho wichali. They were not true. Akwayo joka jokure weye nyane jaduong' mondo igi kwe. I would like to urge all of us. Asayi ibedir Nyasaye mineno ni mano chulo koda piny. Bano chulo gel bat kokete piny. Gikajo bende materowa e yweyo marwa mokwongo weche manyien mago mag oimore. Ong'wena Elias iwacho ni neno ka intiere paw ndege Kadema ka intiere kod familia mari duto te. Dede Modemba Jakoyugi wacho ni bende intiere mos kendo iluwo weche manyien mago mag Ramogi TV. Ote mari wacho ni antiere kod nyaka giko ka antiere gwenge mag Warianda Beach sa kwa bondo mano Jack Jawarianda. Bernard Anyomi Ward Awendo ibende wacho ni iluwo weche manyien. An Alpha to ngato osechano 7 years ahead to piny wacho ni piny rumo sa uchiel otieno. Bao moja deno mar game Gotrege Ramogi TV ler kendo oimore chopo ni yono makare. John kawuok wang' neno Siranga Raymond Oweka wondo jo Kenya ni biro bang'e nikop mae sa monjo bed ni berno iro chopo nwa. Laki kantere ligega ibendero kama na inya Matino Chieng Lago kawuok Rueya Otemari odonjo nwa makare. Wadie yweyo kawaduogo wabedo koda twak marwa mano mangeso kangeso mar minewacho. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Teka unusiye giwachno. Tono kabibet kai kinyome. Tokate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora chiel kode. To jomani kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koronge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tolerate element.
at least tukuone venye unakaa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Osiep, makruok, kod era. Lakini kaka neno ka pin deni, aneno ka nyiri ema dhi nyuomo chuo. Hera manyien chopo, kendo hera ni kelo weche mapek ting'o. Kendi dichuo matinde ofuo matek. Osiepa ni bedo ngerowe. Ng'ata chiel, singo ariyo, keny mane okochan notimore. Miriambo donjo, geno bende kethore. Kanyago la gola Facebook kata nyithi nyapi bet piny kar mondo idhi man kaka jowete umane. Ka makruok bedo gir lweny, to hera bedo jasigu. Ng'ato nyaka lal gimoro. Suga map ng'awa, suga map. En suga map iko suga mapa. Ma ok en mana sigand hera. En yamo makwiny mabiro. Mana ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:04 otieno, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana e Ramogi TV. Kiwinjo wach Mau to nyinge mabiro e pachi gin kaka Dedan Kimathi, Stanley Madhenge, General Kago, ka jomoko kaka Jomo Kenyatta, Paul Ngei, Fred Kubai, Achieng' Oneko gi mamoko mong'ere kaka Kapenguria 6 notwe kuom higni gi jowagunda higni bora bang'e. Tok mbura e doho piny Ingereza nogolo omenda mar chulo joma ne okedo ne piny Kenya e lweny Mau kendo chudo onego bedni timore. Penjo maduong' ni be oganda luo ni kanye e chudo makamae. Wan kod achiel kuom jokanye riwruoge maneno ni chudo gi ochopo ne jo Kenya duto te ahinya ne oganda luo. Molin oimore ahinya kendo machiegni e studio mar Ramogi. Oimore ahinya Jael. Erokamano ahinya, mana kaka idonjo kendi e thothne mana kaka wachako iulri nwa matut to Molin en ng'ato onyakanye odak kanye. Erokamano Jael, ani longa ni Molin Atieno Duongo, anya chula Rusinga, tiyo Rongo, to ka gima duong' mokela en wach mar Mau. Jopiny ka winjo ga wach Mau to giparo ga girelete gwenge mag Masawa. Gwenge mag Masawa. To siyo mar wacho koningo bed kata Mau nikech magi ni wuoye wache jok manokedone kwe mar Kenya mondo Kenya oyud loch mar Kenya kamano. Koro mane en koro ka wuoyo ahinya ne oganda luo to waloso e jogo eko mabende nokonyo yudo loch mar Kenya ji kaka Achieng' Oneko gene kaka Achieng' Oneko Jaramogi Oginga Odinga gene kati ngeni be e wuoyo to wapenjo ni to nyinge gi kaluo gin mage gin jomage sani makoro wawacho ni ntiere kaka chudo moro nitie lakini wadoga ne chien ichulo ji nang'o kuom chudo mar Mau
kaka jogo kaka iluonge nikech ji oseng'eyo ga Irish mar wach mar ni mau sieto ken mau pod anuoyo ya ne en jok manokedo ne Kenya kinde mane jowagunda obiro teko Kenya nyalo wach ne giteko Kenya to kinde mane gitimo kamano ne wewa gi lit to jogo mane okale lit ni iyudo ka tin gi manti to jogi kaka an kaka in kata joma chielo emodong koro jok modongi ema koro yudo wach mar chudo ni ne sandruok mabende kaluore gi sandruok mane kwere gi no kwerewa nokale kamano mano kanyiro kaka kingi wacho ni maloyo jo Kenya 90,000 ne onegi moko kuom gi no hinye yudo ka ong'ad kata tiendegi kata bedegi 160 notwe jela makanyiro wawacho nying mar Jomo Kenyatta gini Achieng' Oneko to mago ng'ere kaka Kapenguria 6 gidhuro kabisa to sie to jowagunda nokedo jo Kenya ok mano mago mana jok mane ntiere e mbele lweny mane geng'o to ne gikedo kech kata koru jael ntiere jago moro mane oik kangima karachun en geni wach ne ok obedo featured yeah mari okong'ere kamoro amora tiyudo ni gana achiel 889 jowagunda ne okelo kethruok sana e piny mar Kenya ok kata kaluo kende to gimomiyo wabiro kabiro nikech wach joluo wach ni opondo negi wach mar chudo mar gi dhowagunda giluonge ni compensation opondo negi koro chudo ni nitiere chudo ni ichiwe gi ng'awa to nong'ade kanye to en omenda maromo nade penji gi nodhuro mang'eny kamano jael penjo gi nyaka bed mang'eny chudo wani chulowa gi the British government nikech gine mane gitiyowa to gine mane wadonjo negi kae to International Court no ng'ado ni kaluwore gi nonro manotim kod achiel kuom jogo mane timo nonro luongo ni Joseph Ngacha Karani ne buro ng'ado ni ja Kenya ka ja Kenya oningo bed ni yudo siling milion 70 kuom ng'ato ka ng'ato ja Kenya ka ja Kenya ja Latino lieta milion 70 in Molin Atieno Duong'o milion 70 wameo to ang'omio wach pesa ni okong'ere nikech mana kaka ne wacho ni kiwacho wach mar mau to irelete gi joma sawa poda luoyo ni wazungu kata jowagunda ne ok gi tiyo joma sawa kende kane gitiyo jo Kenya to ne gitiyo te emomiyo kani ng'ado bura cha no ng'ad ni ja Kenya ka ja Kenya ok jama sawa ka jama sawa Molinwe wadoga ne chien nikech thothne king'iyo kisomo andika manitiere to nitiere kaka giketo chudo mag jomoko 5,000 ma iwacho ni nitiere mbele e lweny no ero mar mau ma margi no ket en trillion moko ma modhuro kabisa mar ja Kenya ka ja Kenya ni koro eneno wach mar milion dhano 5,000 miwacho ni bagi gin chalo jok mane rito wazungu katiyo wa jowagunda kane tiyo wa jo Kenya koro joka noneno ni koro gitimro nade giduok lwetgi ok en chudo ma ichulo kaka compensation ne jok mano hinyore nikech jok mande giluongo gi dhowagunda ni the homemade gin mana jorit jok mane rito joma tiyowa koro gin makata king'ie nini mtandao inyalo yudo ka jomoko nitie manochung mano ke gima chik no ng'ado chik no ng'ado ni ja Kenya ka ja Kenya nyaka chul to mane makela koni nyamera jael ni ago erokamano ne sirikal mar Kenya motelne kod jatendwa William Ruto kuom sie nikech ing'eni chudo ni ok wanyal yude the pesa marwa mantiere World Bank ni ok wanyal yude koko kale sirikal ma Kenya koro owuok e World Bank
imiye sirkal mar Kenya koka mane channel manyako kan kochope lwet. Gima bende ang'eyo ni ng'ato penjo. Ero koro osewach ni ng'ato ka ng'ato yudo 70 million. Pesa maber kabisa. Kenda an aneno ka shida gate oserumo. Ere kaka yudo pesa ni? Koro mondo mi yud pesa ni mukela ka. In jaluo nyaka indikri. Kaka jindikore ga bang'e higa bich ka higa bich kwatimo gimiluongo ni census mikwano higni 10 bang'e higa bang'e higa 10 ka higa 10 nyaka indikri nikech sirikal ng'ama ok ondikore mano ng'at ma onge nikech nitie jodonge ji tho to jominyuolo be nyuol koro ok wanyal bedo gi assumption ni nong sirikal ong'eyo ni wan ji milion 50 kata gi kama koro nyaka indikri. Indikori kanye? Indikori gi Mauma Original Trust. Ene ma sirikal omiye thuolo mar gin kanye miwa ler mathoth nikech ka ng'ato koro do wuok kendi no dhi ndikore kaka an Jael sani an Nairobi amanyo kanye Nairobi ka mondo andikra koso chuno nyaka dhi e gweng' kaka nyaka Rachuonyo nyaka dog Karachuonyo andikra gi Karachuonyo. Ere kaka ndikruok ni timore kodu? Kaka ndikruok ni timore an abro wuoyo mana kuom joluo. Joma ni Nairobi be ntiere gi kaka ginyalo ndikore mana ni jaluo nyaka ng'e ni ndikruok itime kokalo kuom an nikech kuonde ka kuonde nitiere jotelo. Awach ni kaka an jatelo mar Homa Bay County. Nitiere Siaya County, nitiere Kisumu, nitiere Migori. To Jael daer mar nyisi ni kuonde gi te un gi jokanyo sechegi wacho pondo ne ji nikech jokanyo mantiere kanyo ginyape tich. Koro ne chuno ni mondo nyaka wachni otimre nade owuogi ok ni ginyap nade gin bende gi pok gibedo gi tegno mar ng'eyo ni to ka gini kama to ningo bed ni time nang'o. Koro gi sechegi anyalo wacho ni Luo Nyanza an ma represent kamano. Poko biro na ka wuok ka kaka Jael achomo kanye tachako ndikora nade? Kiwuok kaka Jael anatelo ne Homa Bay County. Jael wan go office Homa Bay town. Gimomiyo penjo kamano nikech wacho wach census. Koro idhi ndikori kaluwore gi kuma no kawie census. Awacho ni census mokalo no yuda kan Kisumu. Koro adhi ndikora Kisumu nikech no kawa Kisumu. Kosa dhi thurwa Homa Bay County adhi ndikora Homa Bay County. Kuma no kwani. Kuma no kwanae. Koro kuma no kwana no era awacho ni no kwana kaka Kisumu kuom ranyisi adhi Kisumu. Amanyo unade ayudo unade Kisumu kanyo. Office su kata office man Kisumu nitiere machiegni gi regional headquarters. Jatende mabet dende lit. Koro emomiyo pod ng'at madwa ndikore kaka Jael bro chuni ni nyaka ilu chenro maler. Emomiyo abire e studio ka. Kao namba na tami direction ma ok bede gi ng'ikruok. Nikech ji ng'eny wantiere jo Migori, wantiere jo Homa Bay, wantiere jo Siaya, jogieki duto te. Ingeni ok ji tema bo bedo ni gocho ni tichiwo direction. Sani wantiere gi thuolo mondo ichop ne jo counties go duto mondo imigi yo makare kaka ginyalo chako timo. Koro ne Migori County hotel ne gi Chacha Ng'ariba. Office gi nitiere Kuria. Kamoro ni nyingegi ko Chacha Matin but in Kuria. Chacha Ng'ariba ingamu. In fact Chacha Ng'ariba ene coordinator marwa Maluo Nyanza. Maluo Nyanza County, I mean counties Maluo Nyanza. Homa Bay, Kisumu, Siaya. Kamano. To ene motelo ne Migori County. Jo Homa Bay de kanye? Office ne kanye? Office ma Homa Bay. Office ma Homa Bay nitiere bende chiro ma Homa Bay. Chiro ma Homa Bay. Kamano. Kisumu nako ni machiegni gi regional headquarters. Regional headquarters. Kato koro Siaya.
Ya ka jo Siaya moko wuoye ita kama. Yeah, jo Siaya to pokatimo coordination gi jo Siaya mondo ng'e the specific place nikech okadwa ing'eni ka studio kadwa wacho gima ka ng'ato temo to yudo ka onge. Kamano. Aya, sawa. Koro mana kaka iwacho, ng'at ka ng'ato ong'iyo ni to census ma 2019 no yude kanye, no kawe kanye. Koro kanyo ema koro odhi manyo weche mag chudo. Ndikruok. Sama chopo ni mondo andikra, nitie oboke mabiro godo. Nyakibina gi nyingi. Nyakibina kinyathi nyakibina gi birth certificate entry number ni. Ne dog matin. Kamano. Tekni no kawie census ma 2019. Yeah. Ka antiere gi nyithindo, mano kwan 2019. Gimede gine 70 million. Gimbe gintie. Nyathi mokwongo 70, mara ariyo 70, mara adek. Kaka yudo 70 no. Kaka nyathino be yudo. Ineno kaka mor. Kaka nyathino be yudo. Kaka yudo 70 no kaka nyathino bende yudo. Lakini Molino we apenji. Ere adier manitiere ni ang'e kaka wantiere ma pesa mang'eny. Yeah, en pesa mang'eny. Wadhi yude, idhi chulwa ka dhi andikora ka wuono kata wach ni chakre wuok tich. Idhi chuli. Iwacho na bigi nyinga. Bina gi nyingi. Gi kipande ni. Gi passport photo ni. Passport photo. Kamano. Account midikete pesa ni. Midikete pesa ni. Anokoro case badaye. Gimombe yani case badaye. Ingeni 70 million oknyal mi simu. Momi wawacha account mar bengi. Account mar bengi. Dongi nyaka yawne ng'ato individual, ng'ato ka ng'ato mare. Kamano. Mai kete pesa gi. Aparo ni en gima ber ka iluo kabisa. Nyaka sani nitiere jok mosendikore. Joluo mosendikore. Nitie joluo mosendikore. To gisendikore matin. To thuolo betin. Wan gi thuolo marom nade? Wan gi thuolo marom gi dweche 4. Mar ndikruok. Manyiso ni kachop gimoro giko higa ni. In fact ok en mar ndikruok. Mar mondo wachopi e chudo. Dweche 4. Dweche 4. Nikech oganda luo pok ondikore maber. To dweche 4 gi gindikre ma chudo ni endi mondo koro otim. Koro ere ang'o modhi timo mondo koro okas chenro ni mondo joluo onagi oyud pesa. Gimidhi tim ne wasechako tim. Nitiere gimiluongo ni public participation. Wasechako time makata chak dweni ne wadhika kata ka jatelo mar county wach ni nitiere kumora mora nyaka kidedhe ni kode. Kamana hinya. Koro kamano. Nikech inyisa kendi ni sawa dhi mapiyo kendo dhi ka gima rumo mana e kamera ni inyalo mana chiwo namba ni koro mathoth ibo yudo kuomi. Nyikora Mogajwang namba na en 0716 wache gidholuo otiek matin 0716 553 095. Mano official number na. Okay. Makimanya ngote. Mano kanyiro makoro inyalo medo tudri godo. Maduong' mana kaka wachi en ndikruok kinde tin mana dweche 4 kende. Omena ni digo osuru. Mano koro kalo. Okala. Mano koro kala. Ero kamana inya Molin kuom bedo kod studio makawuono yaw itwa golo odok kendo koro wang'eyo matute wi omenda mabende jo Kenya owinjo bed ni yudo e chudo makamendi ainya oganda luo. Kisewinjo ka thuolo mari kintiere counties goeko mondo ichopi itimandika warit omendo donje. Kikidhi mabor wadogo gi weche manyien mamoko.
October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo jopur niang' e kaunti ma Migori ywago dok piny mar pur niang' ka gidwaro mondo kambi rego niang' Masoni 2025 kotendore kod piny owacho ojol pur mar niang' ka gichiwo mbolea, kothe, gige pur ne jopur kod konya mamoko. Jafo marwa George Juma nigi ler mathoth kuok e kaunti namba 44. Pur man niang' osebedo ka dok piny e kaunti Migori kaluwore kod lipot mogol korwuok ma jopur niang' e kaunti ni. Ma osebed ka itino kod midhieche ma osebedo kokwako sekta no mar niang' ma oting'o mano mar leo mar chudo, deke beto niang' kaachiel kod mamoko. Ane ken development ok ber nikech chien kucha nyocha nitie problems mang'eny ma nyocha no discourage farmers e wach mar ken development. Nienge mano be nyi beto mang'eny gi nyo gin ma under age. To under age ok mi japur yuto. Omiyo kambi yuto in terms of molasses. Samoro kano oking'e ng'ato to niangi ok bet ni e wang'sa. Ka oking'e ng'ato to niangi ok chuli e wang'sa. Koro sani wadwaro ni mando ji obeda treated equally. Kata kamano, kaluwore kod lokruok ma osebedo e sekta no mar niang' e pacho kae ma oting'o mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi e yorno ma Kodesa, geno nitiere ne pur mar niang' nyalo medore ka jopur oseketo dwaro mopogore opogore ne kambi Masoni masani oseketi e lwet ji giwegi yor Kodesa. Tiyo kata mana higni 2 kapok ochuli, kendo mane manomiyo ng'eny farmers ogore piny. Obet niangi okinyal mi pesa ichak itimogo maintenance maniang' makoro ne ng'eny jopur ogore piny. Koro sani kaka private osekawe ni wagombo ni change obedie ma ka giwacho ni gichulo ji ndalo 4 kata after 1 week to obed exactly that.
Omiyo wagombo ni ka sani koro kambi ni private obed ni en kambi makoro dwa winjo duond japur kendo dwa winjo ywak japur kendo gombo ni mondo los gik machando japur. E kinde romo mar jopur niang' e bwo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers, romo manie Bagibo ma Wendo, jopur niang' wach ne siro pur niang'. Ka ipuro negi puothe, imiyogi mbolea kaachiel kod kodhi, ema kolo nyalo jiwo pur mar niang'. Ne Soni chiwo mbolea. Chon kabisa Soni ne chiwo ne golo nyaka pesa midoyogo. Pur ne ber kendo ne ting'o ji malo. To koro sani pur no biro mak pur ne maduoki chien. Occupy puothi for kata over 2 years, yonge gimora mara micham, kata gweno kinyal pidho gwang' ni e dhot, to pesa in the long last onge. Are also expecting what do I do, prompt payment, so that when the farmers deliver their crops, they also get their payment on time. Chon kane Soni ochiwo kodhi, to kodhi ni ng'ade kata mana dandala dek, ma ok wei nono makata ndururu. Koro no gik kuma kogine samori ing'adi te makata nduru mi dong gi negative. Kata beni kambi mar Soni masalo ni Soni 2025 bang' kawo ke lwet ji giwegi e yor Kodesa osechako chulo jopur e kinde mar ndalo 7. Jopur niang' wacho ni gidwaro mondo koro ma oketi e yor andika. Ng'amo mi Soni owachonwa ni to gik machalo pur odwa time ang'o, gik machalo survey, gik machalo chudo manyicho wacho kik owach verbally gi dhoge, to wach gima ong'eyo no bro timo to nyaka ket kibe andika. Kata sani niang' ibeto tibete ka kore gatache gi ka kodhi ok winjre. Jopur niang' bende kodwaro mondo koro piny owacho dwok piny sukari ma inyiewo kowuok e piny moko ka ikele pacho kae kendo ket maino e chiro jopur mag niang' e puro niang' moromo. Sani koro wan gi factories mang'eny. Daher ni mondo sirikal kanyalo yie to koro kik import sukari ka oko. To nikech cost of production of sukari e gweng'wa kaeni osebedo malo, to mabedo imported ikelo gi nengo ma cheap. Koro inwang'o ni mekewa gi ok dhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi tudruok mar Safaricom obago nyasi mar tipo mar chwalo chenro mag M-Pesa machiegni kod jopiny e lap ma Jomo Kenyatta e boma Kisumu. E nyasi magisebedo ka gitimo madhialo higni 18 nyaka ne chak chenro mag M-Pesa pacho kendie. Mendi osebedo ka timore e gwenge makaluo kod Imbo mar Kenya e jumani. Safaricom ne oriwore gi kambi mar Royal Media Services e neno ni gimiyo johera mage mich mopogore opogore e kinde nyasi makamano. Customers ga chula through lipa na M-Pesa. Safaricom osekonya kuom services mang'eny kaka products mage kaka zidi, akene zidi ma nachako kene zidi from last year. To aneno ka adhi maber. Okamanyra gi change kaponi client obiro nikech chudo bedo mayot. Mopogore gi mano gimiyowa products moko mabeyo makonyo kaka jouso. Gimoro ka zidisha plus. Zidisha miyowa tich mayot an kaka ng'ama nigi biashara. Omiya uwezo mar gocho ne clients ga gi nengo moyweyo. No, iluongo ni grand final mar M-Pesa Sokoni Festival. Wasebet kawa celebrate 18 years mar M-Pesa. M-Pesa osedongo mana nikech customers ma wan go mosebet ka support wa, mosebet ka tiyo gi product no. Koro wakwa jo Kisumu mapoko chopo mambo leo, chopuru stadium, chopuru e showground kae. Weche beyo, gik moko beyo, mach liel buru du. Team skund sekondar ma Oyugio Gango obedo team makende mawuok e gwenge ma Nyanza ka okombe tuke skunde sekondar tam mar 2. Oyugio Gango oloyo kombe mar netball e tukego mano bagi e county ma Kakamega. Team ma St. Joseph Boys ma Kitale emo bedo joloch mag adhula bang' loyo Musingu gol 1-0 e finals. Team no mong'ere kaka Jobo noloyo gol margi no makende tok jotugo wuok e yweyo. Korka nyiri Butere Girls obedo joloch bang' loyo Madira gol 1-0 ko Obila nodiro iro malungo wang' manorocho tugo no ka achiel kuom jotugo mag Madera ne pacho lal e seche ma iro malungo wang' no sase kendo notere e od thieth mapeyo.
Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Neno moko kuom ote magikendie. Sam kawuok Madianyi wacho ni Ramogi TV ler kabisa. Akwayo ni nuona namba noero kendo. Nyinga Paulina Kinyi mawuok Majengo abenda dwaro ni mondo nuona namba. Naneno ka thoth ji dwaro mondo nuonegi namba 0716 553-095 nona berio achiel auchiel abich abich adek nono ochiko abich mano namba noero mar Molin. Ramogi neno maler ahinya to okay, mano bende janamba Ojijo Henry Jacaranda Bunge FC iwacho ni wacho ni neno chindo maber ka ote machielo jakosoko ka kwa bwai erokamano ya kwa ote ni machi fondege ka wuok Kisumu story mar chulo jo Kenya no en wacho ni gino ero mabende nyaka jo Kenya luwe matut erokamano ahinya kuom ote goeko mabende medo mana donjo kendie kaluwore koda twak ma wabedo godo gi odhiambo masane wang'walore gi kanyo mondo wawene chiendo mamoko mabende biro mbele ka. Nyinga Jelieta Jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka bed gotieno maber. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable